Aneno kidonjo to umosoru maber kendo unyiero. Pile pach oganda paro ne jomatatu gi polise ok winjre. Pok nwabedo gi tungni nyaka to wan osiepe nikech watiyo kamoro achiel. Tungni samoro nyalo bedo matin nikech wan bende wantie gi jowa ma samoro ok winj wach. Ma samoro kitemo mondo gibed e achiel gi law enforcers, to samoro neno ka koro ng'ani en ng'ama koro nokete kanyo mondo otim nadi, mondo onyanyasaye. Lakini wan gima watemo wacho kaka jo matatu workers union ni nyaka wati kanyakla gi polis nikech gin ema girito e ndara, to kendo gin ema chik omigi teko, teko mar ng'iyo weche mag apaya. Koro ok watiyo kodgi karachiel. To kendo maber en ni tinde, chon ne en ga Kenya Police Force, sani en Kenya Police Service. Koro gin bende gisavwa kaka jok maloko ohala e Kenya, kendo jok matiyo tich maduong' mar neno ni jo wuok kuonde ma jowuotho dhi kuonde ma gidhiye, kendo watiyo tich matek ma nyaka wati kodgi karachiel nyaka koro gik moko bed maber. Koro ok en lweny, Koro en ok winjruok. Ok wan gi lweny, en mana samoro nitie ka polis be nitie polise moko ma be nyalo bedo ni samoro nodonjo kanyo to nonyise ni we jok midhi deal go gin jok ma withgi ok ber. To wan bende kwaneno gi jo achiel achiel ariyo moko biro neno ni, ah, jogi kaneno to gin jok ma samoro dwa mana mit bilie, dwaro asoya, gik machal kamano. Lakini wan wang'eyo ni kwa wuoyo kwa wasebedo gi meetings mang'eny kendo wabedo piny kendo wanyisogi chandruok man go e ndara kindwa kod gi ofisa matindo madito gi, to wawuoyo awuoya in an open forum to wawinjre to gigi wabro loso nade wan kaka jotend E union mag workers pile gigeno ni mondo uwuo, uwuo on their behalf, uwuo negi sama giyudo midhiero ogeto ni, ah, in ang' nichung' kode. Samoro ahero kaka iwacho ni nitiere jou ma bende samoro.